isemako gini. Dichwani under 2 months nego bed ni ng'ato osemako gima kamano. Nitiere penjo moro mabende nodonjo na kaendi. Most DJs wants to play international music from different countries. Majal moro mong'ere kaka Ryan. Embo luongore ni DJ Ryan. Koro chal ka gima ogouka. Nango mane songs kata mana thumbe jo Kenya ok tug pachoka. Mago bende en kata mana twak mabende kata mana kinde mosekalo wasebedo kata mana kwa winjo. Aneno ka ikori mar duoko DJ Lock. Penjo no kata that statement wasewache for very long time. And conversation makwa chako wacho sani to dhiambo yudo wakapo do wacha. DJ both tugo thum kaluwore gi gimo winjo. Vic jadongo Vic gigodo nyako soa. Lakini sami tugo thum sani ki kami hard disk Vic ni en gi thumbe almost 14,000. Onyama tugo gima eno wuono winjo nikech ka tugo gima enjoy e kaimbi anya transfer energy no kuomi. Koro kaponi international ne ma enjoy nikech sani nitie DJs mag mapiano, nitie DJs mag rumba, nitie DJs mag to bende market body dictate. Anya gombo sana monda tug thumbe angoa, thumbe luo. Agaga benga chako sito kale adhi George Ramogi adhi Okach Bigi lakini abogoye club nga. For how long? For what night? To target market no. Sanya tugo Kilimani. Ang ni di chak go George Ramogi Kilimani. Jo Kilimani winjo maga. Ya Kilimani odo winjo. Kilimani population ni sani en jo Congo gi Nigeria gi a lot of affluent Kenyans. Jo gido winjo Nigerian music, gido winjo pop, gido winjo R&B, gido winjo old school. Kichako go negi George Ramogi as much as gido enjoy katimbi enjoy ibo goli etich. So seje mongo be market dictate. Lakini mano ko wacho ni kiki specialize kaponi mane gimi winjo ka chunyi gombo make ma take seriously wachini another thogi oangla kata benga kata whatever music mido ntie jorege be ntie conversation ni ji bedo jiwache ga mana ko biro kar gengeton gi ma piano ko chopo karege to jolin dak watch ni ango mi wago ga reggae ma Jamaica ko so reggae nti iwere Kisumu dong iwere Jamaica most reggae music dong go Jamaica to bende jorege gi ok go ga reggae mangoa ma locally grown local artist og iwerga koro en conversation ma wanya have the whole day team gi machunyi dwaro. Anjoka engineer Lazaro Kanyambo kwacho ni musno sipa ma DJ Vic Jakadongo penje nago ni nyaka ne pinyo wacho gol chike bager mag kedo kod corona DJs yuak sana kendo DJs matindo magoche small entertainment joints bende winjo matek benitiere riwruok manyalo choro agenda maru ne sirikal. Riwruok ntie lakini gimoro mabiro ngisi apani producer Bobo Ngemae creatives nigi challenges mang'eny sana to achiel kuom gen ni discipline. Mae momiyo DJs pokori orega lakini we aduoki chien kidogo Sharon Ongao gimoki ng'eyo ni godo mantie Kisumu ni en representative mar DJs. En ma sirikal ndiko nega barua moko for example migepe mag sirikal kaka Kekobo. Sirikal ndiko ne. Godo mi no en representative ambe kabila nani ane mana ng'iyo ga guch DJs nitie riwruok lakini riwruok ni okosebedo gi DJs chimoko ng'iega nikech ng'eni siasa kaka siasa nitie piny kae kaka siasa be nitie kin DJs gi creatives departments mamoko koro mage madoko wachien mage omiyo DJs poko winjore omiyo riwruok to nitie lakini ji ok winjrega gima chalo kamano. Mana kamano DJ Godo wach kanyo DJ Vic wacho ni sirikal ndiko niga bende ikedo ne DJs mantiere e pacho kaindi. Apani communication mora masebedo go e kinda gi sirikal DJs ong'eyo ging'e maber koro wasebedo ka watemo kaka wanyalo mondo sirikal first o recognize wa nikech king'e job groups tema ntie onge kamora mantie DJ koro sirikal to kiawa the sirikal ni ok recognize the DJ as a job group koro gimotemo timo kabisa mondo sirikal ong'ewa ng'eni kichano kaka sirikal okanya wacho na blame sirikal nikech samichano kaka sirikal ichano ne jogi nyaka ing'e ni magi e joga koni an gi jogi an gi jopuonj to gin around 100,000
Angi dakteche gin around this much. So I need to know angi DJs magi agini to gin ji adi mondo ka chano anything tangeni anya chano anyalo plan ne jogi nikech angegi tangeni girom nade. Koro mago conversation ma pod wan go, but anything ma sebedo ka wacho kata ka wacho gi sirikal DJs ong'eyo. Ntie WhatsApp groups, ntie Facebook groups, ntie kaka wa communicate, ntie other representatives ma ka gimoro amora uwuok to nyaka wachor negi. Kata wach ni apani gimomiyo Viko luonga kata Ramogi luonga kae, part of it is because I represent the DJs. Koro wach ni pod wadhi mana menyana gi wach ni nyaka watieke maber mondo at least we protect the interest of the DJs as well. Kawang'iyo ni the general public is also not inconvenienced. Mana kamano penjo to ng'eny mana ni sakore mama e wawang'wanya kwa Ramogi juanga keni bende higani yiero no timre akeni bende ntiere DJ mora mantiere od bura kacha keni ndawacho ni jofwambo ntiere moko mantiere od bura mamalo bende ntiere moko manochung ming'eyo. Of course kane siasa chakore die DJs mano ochwalo kwayo mar represent achiel kuom gen DJ Lisni kata godo ni kangi maber chalo gima mbele kana no dwar gimoro nitie DJs mang'eny sana. DJ Lisni nitie kata moro mana bedo speaker nitie moro mabedo bedo member of parliament madagoreti DJs osechwalo kwayo machalo kama lakini thothne DJs nitie ga campaign teams mag josiasa